has been explained by the county. Achiel kuom kembe madongo ma kahawa e piny Belgium odonjo winjruok mar ng'iewo maromo tan 700 mag kahawa kawuok kuom jopur ma pachoka. Kambi mar Java Coffee koro biro ng'iewo gunde 10,000 mag kahawa mabiro siro jopurgo kendo ting'o malo sekta no mar pur. Jalup jatend piny ema notelo e winjruok makama manotim e piny Belgium motelo ne romo mar jokanyo e sekta mar kahawa mag piny Kenya kod piny Belgium. Gachagua nopuoyo winjruok makama kendo singo ne kambino ni piny Kenya en achiel kuom pinje maloso kahawa milaro e piny ngima. And sample the best of Kenyan coffee. We've just talked with WIM and I've extended an invitation to the Federation of Roasters here in Belgium to come to Kenya and visit our farms, engage with our farmers. We are trying to connect the Kenyan farmer directly to the consumers. And Belgium, being one of the leading importers of coffee, is our destination of choice. So we are here to seek for your friendship, to seek for your partnership, and I invite you to come to Kenya. Kenyan coffee, because of its very high quality, is used for blending. We want the people of Belgium and Europe to have the original form, not the blended form. And it's available, and it's not expensive. What is happening is that people who buy from us put a very high premium for the blending component of it. Sirikal ma pachoka omiyo pek wach mar gedo